Nyime Karamogi bang' wuok e yueyo ranyisi ni wan gi mathoth kwan mag oganda e kaunti ma Migori mayudo tuo mar adundo mag gwecho matek ma bende ong'ere kaka hypertension omedore nyaka 37%. Jokanyo e sekta mar thieth koro dwaro jodak ma kono mondo odhi e pim kendo ochak thieth chon kanyakla kod loko chenro mamoko mag ngimagi. Jojo Karamogi miyo wach kotende kod wach mar tuoni. Adundo magwecho matek mabende kizungu dendo kaka hypertension en achiel kuom tuochego mabende osebedo ka kelo thoge mathoth e kaunti ni ma Migori kuom higni 5 mokalo. Lipot mowuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni 5% mag thoge duto e kaunti ma Migori ikelo kod tuoche ma otende kod tuono mar adundo magwecho matek ma oting'o tuono mar adundo, nyarogno kaachiel kod mamoko. Hypertension ne namba 3 kuom morbidity gin tuoche makelo ji hospital e outpatient ne namba 3. To kwachak wang'iyo kendo the other hand of mar tho, wayudo ka nikech nitiere joma nobedo reported manotho of cardiac arrest, nitiere heart failures and other complications and others which are related to hypertension, wayudo ka gin namba 4 and namba 5 kaluwore. Jolony wechego mag thieth e kaunti ma Migori wacho ni dek thogi gi koro medre kaluwore kod medruok mag kwan jogo miyudo kod tuo mar adundo magwecho matek. Paul Olik mena pisino mochiro tuochego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori wacho ni kwan joma noyudi kod tuo ni higa mar 2013 ne romo ji 34,993. Kwan ni malo ka ipimo kod higa mar 2012 ma kwan ji maromo 27,000 emiyudo kod tuo ni. Nigi tuo mar adundo magwecho matek miluongo ni hypertension noidho kabisa, noa from around ji 27,000 to 34,900. Ma nyiso ni either our systems are working well in getting people with joma nigi tuo mar adundo magwecho matek, but wayudo ni jogi sama gimedore kama miyo the system mar health bedo gi tich matek. Lipot mowuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni sub-county no Masuna West ema noyudo kod kwan mathoth mag jogo mantie kod tuo ni, kwan maromo 17,445 e higa mokalo, ka iluwe kod sub-county no Manyatike moyudo kwan oganda mantie kod tuo ni maromo 4,719. Sub-county ma Kuria West biro thuolo mar 3 kod kwan ji maromo 2,941 ka sub-county Marongo luwe kod kwan ji maromo 2,902. Sub-county ma Kuria East ema nobedo kod kwan matin mag oganda manoyudi kod tuo ni mar adundo magwecho matek e higa mar 2013 ka kwan duto mag ji moyudo kod tuo ni ne romo 1,142. Rem mar oganda timo rako e kinde ka kinde kaachiel kod kit chiemo bende kod oganda chamo ema nyaka sani kod tudo kod medruok mar tuo ni e kaunti ma Migori. Especially dietary and also being physically active. Wachak watimo kendo ni wan gi secondary prevention ma koro watarget godo joma already nitiere e treatment mondo mi kik giyud complications mag hypertension. Watimo ni monitor gi sama gikawo yedhe gi, kendo every time nitiere test mag schedule mwatimo negi mondo mi wageng' complications. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo koro bed ka dhi e pime kinde ka kinde mondo ging'e chalgi ka otende kod tuo ni mar adundo magwecho matek. Ka bende piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gidhi nyime kod puonjo oganda. Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge mabar chando